they have the necessary experience. Ojana moro ma jahigni 22 boma Kisumu oloso wuoche manitiere kod nyalo mar goyo thum kod kata rwayo tielo. Teddy Omondi wacho ni en pok ma Nyasaye ma omiye kendo en kod geno mar bedo gi nyalo mondo los wuochgo mang'eny e yor medo yuto mare. Okwayo mana sir kowuok e piny owacho mondo ting'e malo ahinya to yudo gigo ma itiyo godo e loso wuoche machal kamano. Okwayo vijende ma opogore man gi talanta mopogore bende mondo wuog oko ni mar sani talanta koro chudo. To Bluetooth ni en gi switches. Minya medo volume, minya dwoko volume piny. Kata en gi mode. Kidwa change station, inya change gi volume ni. Koso kidwa keto muziki kata thum, inyalo kete gi ka. USB be onyalo tiyogo. To maloka en gi kumi nyalo charge go. To chien ku be iyudo button moro ma control system mar massage. Wuoche ni be nigi massage, nyalo timo ni massage. To mbele ka kineno nitie screen moro ka. Okinya nene kirahisi. Screen ni tije en preventi kuom wang'. In case wechni omakre. Koro okonya wang'o tiendi. Anatiyo gi materials ma en ready, ma an go mana sano. Lakini yudo materials ne en ga shida. Seche moko nadhiga e fundi mek radio kata gi simu. Joma nang'iga jotuo kata joma hero muziki. Emomiyo abiro gi wuoche gi. Changamoto ma yudo ni en yudo materials ma loso go wuoche gi tek. To kata pesa no naonge go. Seche moko atiyo gi pesa mar lunch mondo anyiew go gigo. Project ni kodonjo e market onya miyo vijende tich.